ineno ka en gima ni kare sama wuoyni? An iluonga ni Saitoti Jabuya. An jago ombulu ma Migori ka. Ok en gima kare paro maliekore sani ne mondo mi olok katiba. Anyalo paro kinde machien mokalo kane the right honorable former prime minister Raila Odinga ne wuoyo e loko katiba through BBI. Jok makoro dwa loko katiba sani makoro dwa create office of the prime minister ni gine the same people mano kwedo wach mar BBI mano dhi nyaka court magi wacho ni reggae itakuwa stopped. Tadie reggae no bedo stopped. Kinde mane jo mal dwa loko katiba sani gine campaign ka gimanyo telo magintiere sani ne gipenjo jopiny ni jameni mnataka tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi. Ne giwacho ni gidwa badilisha uchumi. Koro kane giyudo telo masani jogi obadilisha nwa uchumi badala ya kubadilisha katiba kar mondo mi giloknwa katiba giloknwa bech fuel, giloknwa bech sukari, giloknwa bech mogo. Mane ka gikonyowa to weche mag loko katiba sani mae gima nosetemo tamore mogore piny koro giwe biro through back door. Ano ka support kenda kwede e okang' mamalo. Ramogi